uchumi kawuono. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. E kaunti ma Mombasa wantiere makare to jo kaunti ni bende ni kod twak gin be gikone wach uchumi ni onego bed ni giwuoye giwach ni to gineno ka oterogi nade ohinyogi koso gineno ka odhi kodgi maber mathoth we awinj ane kuom moko kuomgi kaendi suda suda machiegni ka chakna achaka gi nyingi tinyisa ane ni wach mar uchumi ni in iwuon ineno kodhi kodi nade to mokwongo itimo ohala mane An mokwongo iluonga ni Manoa kaka nying mong'eyago, lakini nying ma onyuolago iluonga ni Samson Otieno Omondi. An an adak Mombasa ka, ma higa mar 25. To tija matiyo an boda boda. To gima anya wacho kuom uchumi ni, anya wacho ni Ruto tugo gi pachwa nikech ne wagone kura ndi wan kaka jo boda boda, dwang'e ni weche dhi bedo maber. To ne ok watarajia kamano, lakini aneno ka weche diwa maber. King'iyo wach uchumi sani, ok inyal puonjo kata nyathi. To mokwongo kano kuom puonjo nyathi, skul mokwongo, kaka wachiemo no noket wachiemo no sani chiemo ok dhi skul. Ineno, koro waneno matek sana. Itiyo, to koro pesa mang'eny itere skul. To koro bang' manyo, gima anya wacho kendo machielo kuom uchumi kaka odiyowa ni, sani wach mafuta, Ruto nochikowa ononogo ni mafuta ne en ga siling 227. Sani mafuta en 186. Ineno? To no target marwa neno gi ni mafuta biro 137 kaka ne wawinjore kode wan go jo boda boda. To koro pok otimore nyaka sani, ma higa 2.5. To koro waonge matarajio ka maisha dhi dok piny. Ok wang'eyo lengo mar Ruto en ang'o. To gini osechandowa, emomiyo wan kaka jo Gen Z wasedonjo e ndara mondo Ruto otim kaka wadwaro. We, we, wan kaka bodaboda gi jomoko Gen Zs, wan mwana oketo Ruto kom, to wan e boss ne, wan en ema nyaka owinjwa kaka wadwaro. Waneno kowacho ni nitiere chenro modwa keto mag duoko piny eh, kwan ushuru kata eh, budget ma pacho ka. Kia ni pod aneno ka ma nyalo konyo bero uchumi. Ati? Paro mano kono de odwa geto duoko chien kwan mag ushuru mikawo, kwan eh, omuom mitiyo godo e pacho ka duoko budget piny. Biparo ni ma nyalo konyo e bero weche mag uchumi? Ma ok nyal konyo nikech eh, ne owacho ni odhi duoko gik moko piny. Aparo mano kaka itemo panyo, itemo panyo, itemo wacho dong'. Eh, eh, kaka nobedo piny gi ministries eh, gi wabunge Ruto noketo, noketo weche mang'eny sana mag ushuru to gino ok omorowa. An kaka, an kaka ja bodaboda gini nok omorowa to gi jowetewa moko gi. Onge matumaini babana, onge tiende mondo awuondi, onge matumaini kabisa. To koro ka Ruto pod dhi mbele gi wachni, tiende wadhi hinyore mang'eny sana. Ineno? Koro jana gima akwayo sana kuom president, otim atima kaka wadwaro mondo omiwa tich mayot. Ineno? Kata sani chulo kata chulo ot tek bwana. Ineno? Otek nikech sani idhi mbiyo, ichulo ot, ji gi chiemo, maendeleo mamoro amora ok inyal timo. Ineno? Mano kende manya wacho. Ineno pach ng'at machielo chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to wach uchumi ni ineno ka dhi kodi nade ng'ina kamera koni. Nyinga Samuel Odhiambo Nyabach. Kaluwore gi line mar ochumi, ochumi rach sana kendo ji hinyore. Osuru manoket ohinyo jo biasara, joma timo biasara ohinyore kendo ok winj maber. Koro wan owuon wasefumilia ma koro wa, kuma wachiko otamowa wa jo biasara. Ochumi rach kabisa. Kaluwore gi program kaka nowacho ni ji diere campaign, nokoni jo biasara, jo boda boda dhi winjo maber. Jo boda boda hinyore, jo biasara matindo tindo, mama mboga osebedo ka hinyore kabisa. Eh. To waneno ka ne gibedo piny gi jotelo mopogore opogore gikone gichano bago twak. Iparo ni twak ma kama ka gibago nyalo konyo e bero weche mag uchumi? Twak ma obiro bedo go gi jo jo mamoko jo viongozi onge gimoro amora mabiro konyo ka line mar ochumi. Ochumi onge gima biro lokore kata matin. Omiyo owuon dhano hinyore joma jopiny jopiny hinyore seriously. Eh. Koro iparo ni ang'o monego bed ni itimo gie sani? Gima onegore obed watim onegore obed okaw jotelo mondo obed piny owuogo ong'i ane kaka onyalo golo wach mar osuru ni kabisa eka ji biro konyore. Eh. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo mago mana moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa katemo loso e wi wach uchumi ma gikone kaka gin giwegi gineno ka uchumi ni ok dhi kode maber omiyo gikone ka ber to onego bedi piny owacho keto chenro makare mag neno ni uchumi ma pacho ka berore. Koro wabiro medo mana luwo wechegi kowuok e kaunti ma Mombasa ni mondo wawinj ane to moko kuom jopiny to wacho ang'o to chutho kotenore kod weche mag uchumi ma pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, ke kaunti wuok e kaunti ma Mombasa e weche mathoth mapod nitiere kar kae. Waduogo kendo wadhi nyime kod chenro kata kamano nyaka